Moko kuom mine mag duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi osiro jatend duond burano Oburu Oginga kaka jatendgi. Minego eko manotimo romo e kaunti ma Nairobi bende nosingo machako manyo ombulu mar neno ni jatend piny William Ruto oyier kendo e yiero ma 2027. Jaod bura ma Makadara George Aladwa nomedo paro ne jokanyo mag ODM kod johera mag duond burano ni sirikal manywanda ema ne moluor Raila Odinga owegie kendo yiero maduong' biro yudogi mana kanyo. Aladwa bende nonyiso siso mare mar laro kom gavana e kaunti ma Nairobi e yiero mabiro kendo kwayo jatend piny mondo mi one ni ODM ok owito kombe magin godo sani. Jakom mar mine mar ODM e kaunti ma Nairobi Catherine Okoth mzuri mahali ODM iko na MP iko na MCA tuwachiwe hapo. One was support broad based. Gimomi was support broad based. Baba nowewa kanyo. To kanye mawantie. Ma president marwa en president William Samoei Ruto. Was supporte. To mine wa makaegi. Sani wadwa dhi piny grassroots. Wachak manyo mbulu mar 2027. Onge kaka wanyalo yombo. Kwa ombulu.